ma wige ariyo mokalo adek mokalo kae ne en mana lweny mar kalapapla e liel be mana kendo mana masawa kae kandi ni yoro chopo gi joge kaka Gachagua lal chopo to giwuok mana ng'wech to gima giwacho ni kendo giwacho maber ni jog ndigi nyoro ni osechopo samar Murang'a mondo koro emokaw komni ok en gima miriambo mana adier magisewacho asebekara gisena ma Murang'a piny e TV kara ginene Citizen bo wacho ni wan ok odwa Gachagua wan wadwaro deputy ni kom mobete no wadwaro koro lweny ni kocha ma ok en gima ni kara ni jo media ni koro temo gimiluongo ni speculation ni ji analyze onge gima analyze ka en gima nene lela ji te nene to kendo jogi wuoyo gi duokre king'iyo kata kane Kenya Kwanza odonjo jasigu mar gima duong' ne en Uhuru Kenyatta. Gachagua nokawo ndalo ne higa mochiel makane ne telo ji ariyo mano ogoga kok jakom to Uhuru Kenyatta mwach nyaka ni jakom to keto nyaka Mtego State House ok ne donji dono wacho mano ga lela joneno sani